Ramogi TV, Migori. Alliance Francaise kar tiegruok mong'ere gi puonjo dho Kifaransa oyawo kendo badgi ma Kisumu kaka yor bero somo mar nyithindo gi jomadongo ma osebedo ka puonjore dhok ma Kifaransa. Chenro makama mane oyangi e kar romo ma Mama Grace Social Hall e boma ma Kisumu ne okelo kanyakla jotelo ma wuok Ufaransa koda mag kaunti ma Kisumu kotelnegi kod gavana Anyang' Nyong'o mane otielo ber mar puonjruok dhok mang'eny mag pinje mopogore. Jambetre mar piny Ufaransa pachoka Anwad Suke mabende noyuoro e nyasi no olero ni kar tiegruok no biro tego kido kod timbe oganda kod yawo thuolo mag tije kod somo e pinje maoko. Sheila ma japuonjre machon mar Alliance Francaise be ojiwo jodak ma Kisumu ahinya to rowere mondo orwak kar tiegruok no kendo oti kode mar yudo olemo ma obiro nyuolo e ngima makinya. In primary schools, French is in high school, French is at the university, and now French has come to Kisumu, and Kisumu is a gateway to the West African countries, and there's going to be a lot of opportunities that each and every person can pursue. Nitie pinje manitie West Africa mang'eny ka obed Congo machiegni kodwa ka obed Rwanda mago giwacho dhok mar Kifaransa. Omiyo inyalo dhi kucho itie weche mag tourism, inyalo bedo japuonj, kaito nitie thuolo mang'eny kabisa bende gi French embassy magichiwo. I think it is useful for us really to learn languages, especially where we have a lot of transactions between us and foreign countries. Russia, India, France, Germany, Italy, Spain, West Africa, South Africa. Language is a resource and a sort of wealth. So I think the more we can have people speaking foreign languages, the better for Kenya. Luo Nyanza is definitely a place of creativity where arts can thrive. And we believe that as France, culture and arts and creative economy is not a sideshow. It's an important part. Nyakwara Mugia Jwang erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e kinde mwadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo.